go kaka wamedo dhi nyime gi twak. Salim, igni adek mar jatend piny William Ruto inyalo mi edito ginang'o gini minyalo wacho? Mokwongo yiena mondo mi mos maga puoch gi pak e birthday ni kaka birthday boy kawuono. Happy birthday. And happy birthday to you. And bang' mana bende ariwra gi jowadwa e chiwo ote maga mag lit gi kuyo ni joka Ngeso kod Kenya ngima gi kaunti ma Migori kuom lalo jatelo marawo madal Masu Tiena Nyango. And Nyasaye mondo mi gihoch gi kwe makende. Kaduoge wach mar higni adek mag ker, anyalo wacho ni nitie transformation malach mosetimore nyaka nye William Ruto beda president ma pacho ka. Nitiere gige mang'eny moloko manyok ne nitie chien kacha. Kata king'iyo yore mar tich mwaluongo ni governance, nitiere thuolo moko mochiwe ong'ala mopogore opogore mag migepe mag piny owacho. Like kodonjo ni gimokwongo time en chiwo independence ni migawo mar obila mondo gibed gi gimiluongo ni financial autonomy maginyalo wacho weche gi mag pesa kigin kaka nyocha ok timre chien. And immediately bang' mano to swear in judges mane President Uhuru dagi swear in kuom judges auchiel kama achiel kuom gi nonindo kok obedo sworn in. So nyiso no omedo chiwo thuolo gi transformation e bad migepe mopogore opogore. Agenda ne mane odonjo go e sirikal no nyiso wa ni en ja bottom up mondo ng'ama ni piny ni ogol piny ga mondo mi oidh malo. There are a number of things mamago bedo go implemented, like kuom ranyisi king'iyo actually manifesto mane Ruto biro go to gi manifesto mane ODM kawanie e riwruok mar Azimio. A number of them were very similar in terms of gik mane gidwa timo. King'iyo kata mana wach mar housing program en wach ma Azimio ne en ge pachgi kendo ne giketo mbele. King'iyo kata wach mane Azimio wacho ni jogo maonge yuto ibiro miyo siling 6,000 dwe ka dwe. Ineno ka UDA kata sirikal mar Ruto implement yo machielo ni kar mondo miji pesa nono ma ji ok duoki okel hustler fund ma ng'ato bro apply e simbe kama entie to nyalo access to tim go gimoro ten pesa miduoko mondo mi ji obed responsible. Kech samoro kimiyo gima nono to onyalo ketho pesa kong'e ni dwe manyien moro kendo pod bro biro. So I think it is quite transformative. An kana atimo degree na mar law project na manandike en wach mar the right to adequate housing mondo mi ji obed gi ratiro mar bedo gi kuonde dak makare. Wang'eyo ni Nairobi kaka achiel kod bombewa mamoko e Kenya ka osebedo gi kuonde dak mohore ma ji ok odak e yo makare ma mano ok chop kare article 43 mar constitution madwa ni ji mondo obed gi kar dak makare mowinjore. And mano is another thing ma transform thurwa ka. Kaachiel gi gik mamoko maparo ni osetimo. Osebedo gi misses and hits here and there, but generally ananeno ka en is on track. Maduong' ahinya no ogandawa en koro kako embrace ogandawa mokelo machiegni ogandawa manyose ng'iyo mana wan jo opposition. Koro at least thurwa kidhiye tuwinjo ka ji nyalo wacho wach mar sirikal gi fail ni gine sirikal. E romba kodi mogik na wacho ni ji moko wacho ni Raila timo mistake donjo sirikal. Tapenjo gi ndo maba paro mane ka mondiegi ni gibiro gilawo bang' dwar ka dwaro serumo. Ruto bedo maber nigi ka Raila ok obedo president. But ang'iso ji pile nang'o mane Raila dwaro? Raila ne chung' mondo obed e sirikal. So ka ok oyudo sirikal gi yorni to oyudo kaka odonjo sirikal gi yo machielo. Msungu wacho the end justifies the means. Pod en e sirikal podi and jowa mondo embrace sirikal mondo watigo nikech mane gima bro kelo lokruok. All right, erokamano ahinya. Obuya